kiwuoyo joma ber wach ni Yesu oselo lweny. Sijasikia ukisema sema Yesu ameshinda vita. Duog ichung' to ting' lweti malo kama. Inua mikono yako hivi. Duong' ni maler godhiambo. Utukufu wako mema jioni wa leo. Nyasaye maratego. Mungu jemedari. Nyasaye mapok olokore. Mungu hajaibadilika. Nyingi duong' godhiambo sani. Na utukufu wako jioni wa leo. We ulor piny, we ulor piny. Msikuje kushuka chini tafadhali. We ulor piny. Msishuke chini. Haleluya. Haleluya. Pamne Yesu radha radha. Piga Yesu makofi mazuri. Pamne Yesu matekwa. Piga makofi kwa sauti. Chak ipam matek e nying Yesu. Piga tena kwa sauti kwa jina la Yesu. Nyoro nyawe remb Yesu bang' kasepuonjo tich ne Nyasaye. Jana nilihubiri damu ya Yesu baada ya kufundisha kazi la Mungu. Kawuono yalo musalaba mar Kalvari. Na leo nitahubiri msalaba wa Kalvari. Pamene Yesu ne wachno. Piga Yesu kwa ajili ya hiyo neno. Kapok ayalo musalaba nikech adwa ni mondo chak pake kendo. Kabla nihubiri msalaba kwa maana nataka akasifiwe tena. Kawuono kata obed alsa machwer e agogi, kawuono dwa chwer morum te midong' kingima. Leo hata kama ni ugonjwa wa vidonda kwenye tumbo itatiririka ubaki ukiwa mzima. Aneno ka jomoko dhi chango katika harakati ya kusifu. Naona watu watapata kupona katika harakati ya kusifu. E piny England kocha asewinjo sigana. Na kule Uingereza nilisikia hadithi. Pesa nitie minyalo chwago nyoyo kama kaonge to kata kamano kwe pod otamogi e pesano. Kunaye pesa ya kuchemusha githeri kaibe, lakini hakuna amani hata kama kuna pesa. Nikech stress gi depression. Kwa maana wazo la akili na hata kudhoofika kwenye wazo. Koro kipako miela miela stress in biro dong' stress free. Ndiposa wakisifu wewe cheza, kwa maana utabaki bila wazo. Koro adwa puonjo tich ni kik gini chanda gi microphone. Usikuje kunisumbua kwenye kipaza sauti tafadhali. Adwa ni mondo apuonj wachni manok. Nataka nikafundisha ile jambo kwa kifupi. Mondo pak Nyasaye kaeto achung musalaba. Ili wasifu Jehova na nisimamishe msalaba. Akwayi niya, we bedo garaka mar dhi odi. Odi no kapani ber ahinya malot mane Kibaki wuod Jothaya nogero to tho weyo. Na kusifu usije na haraka kwenda nyumbani. Sidhani kama nyumba yako ni nzuri sana zaidi ya nyumba ya ile mtumishi wa Mungu aliyekufa kata. Ikasori wuok e chokruok to in gi ot moro matin mar 10 by 10 tilo igoye kiful dwe ka dwe. Yaani una haraka kwenda nyumbani kana nyumba kadogo 10 by 10 inawekwa kivuli kila mwezi. Adwa ni mondo ichung' ka wach Nyasaye obiro kaka obiro ni. Nataka upate neno la Mungu jinsi itakapokuja. Nikech iyudo ngima ka ok iyudori ka in Kenyatta ka papa ni umi. Kwa maana una uzima kama upatikane katika hospitali ya Kenyatta kama una mipira kwenye mapua. Kipuonjo wach Nyasaye tiwacho ni ruoth miya winjo ibedo na insurance ka jo pesa nigi insurance. Wakati Tanu wa- iwe atieko. Amen. Iwacho ni ruoth ibedo na bima. Unasema mfalme umekuwa bima kwangu. Jabez keta microphone moro tayari ma kama ng'adore kaka muya ng'adore ni taseyudo machielo no. Jabez weka kipaza sauti tayari ikikatika hivi napata ingine. Iwacho ni ruoth Unasema mfalme angima nina uzima angima nikech ng'wono ni miya duonda ma miya duonda. Nina uzima kwa ajili ya wema wako. Angima nikech ng'wono ni. Nina uzima kwa ajili ya neema yako. Mae man gi punch. Ting' lweti kamano. Inua mikono yako hivyo. Koro Jabez ng'adruok ema kik ong'adre. Ambia Jabez isikaje katika tafadhali. Kama ichung'e no kiyalo wach Nyasaye tiwacho ni ruoth kik iwe abed ng'ama nigi haraka. Yaani mahali umesimama wakihubiri neno sema Mungu nisije mtu wa haraka. Eri ywak, eri in gi haraka ni nyithindi ywak. Dhi e osiptal ine kaka dhako moro rito nyathine mimedo remo ogombo agomba ni mondo otugie kode. Yaani unalia uko na haraka, mtoto analia, nenda hospitali upate kunaye mama analia, mtoto wake ni mgonjwa, anatamani tu muda wa kucheza naye. Keleuru Yesu Nyale kom obed go kae. Leta Yesu Nyalo kiti apate kiti hapa kwenye madhabahu. Yesu Nyale en jatich Nyasaye maduong'. Keluru kom obed go malo kae. Yesu Nyalo ni mtumishi wa Mungu mkuu, leta kiti akaketi kwenye madhabahu. E kamano. Asante. Odhiambo sani en odhiambo maber. Jioni sasa ni jioni njema. Ameso Ma wuod Joseme oloso budho. Ameso mwana wa Semi ametengeneza kiwanja. Injili mar Yesu kibudhe kata yamo le onge asara. Injili ya Yesu hata ukitoka umechelewa hakuna hasara. Chuo miela ajawa kamiwere rembo gi nyambita to kotieko miel to ting'o kimi e gunia odog ode. Wanaume wanacheza ajawa mahali wanaimba rembo na nyambita, wakitoka ukimi gunia moja wanaenda nyumbani. Kendo sama wuoyo kodni wan kod chuo midwa nyiedhi e bache ka inyiedhe ka chuo wetene nyiedhe kong'iewo kong'o kiret kiret to a kanyo ma kata siling misara we kanyo te. Na tukizungumza, kunaye wanaume kwenye vilabu wanataka kukamuliwa, wanakamuliwa, wakitoka pale hakuna pesa, mshahara imeisha. Adwa wuoyo kuom ng'ama miyo inindo michiewo tiyudo kapod ingima. Nataka nizungumuza yule anafanya ukalale, unaamka ukiwa mzima. Ai, ratego ng'ama berna momiyo asedak Nairobi higni apar gi wiye to pok omeda remo Kenyatta. Yaani jemedari ni mwema, nimeishi muja wa Nairobi miaka 15 na sijaongezewa damu. Kadhi Aga Khan tayudo ka jopesa we TX oko to chung silinda mar oxygen e bath kitanda pe muya miyweyo no en ong'iewo. Yaani nikienda kule Aga Khan, watu wa TX wamesimamisha nje, kando na kitanda kuna mitungi ya oxygen, unapumua bure, naye ananunua. Ng'ato nyalo sungore mana kama sira pok obiro e dhode. Unaweza kuringa kama hujapata dhiki kwenye lango. Kiyalo injili tiyudo ka mon moko sungo mako gi chuo moko. Yaani ukihubiri injili unapata wamama na wanaume wanaringa. Wating' lweto malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono yako juu kwa Yesu, Wachna amen. sema amen. Injili mwayalo ni osegolo ji e pidh yugi ma ji obedo ji. Yaani injili tunahubiri imetoa watu kwenye pipa la damu ikainua watu, Kendo ma ji oyudo nying. na tena watu wakapata majina. Kata odhiambo sani Hata jioni wa leo ondikie e muma imenakiliwa kwenye Biblia. ng'ato nyalo bedo ni pogo gigi ni ji gi chuny maler to pod mwandu medore ameda. Ng'at machielo to nyalo bedo ni kungo malich to pod omedo mana bedo ng'ama odhier. Yaani mtu mwingine anaweza kugawa mali yake na mali yake inaongezewa, lakini mwingine anapata kugawa na anabaki fukara. Pame ne Yesu ne wachono. Pigia Yesu kwa ajili ya neno hiyo. Kapok ayalo musalaba Na mar Yesu godhiambo Kabla nipate kuhubiri msalaba wa Yesu jioni ya leo, tadwa wuoyo kuom Nyasaye manyalo mako lweti kalaw kodi mbese. nataka nihubiri Yesu atakushika mikono ukifuata rika zako. Kendo Nyasaye ok mak lwet ng'ato e ground mar klas manyogike gol gol wu sound gine gol, gol echo no. Yaani toa hiyo sauti inatoka nyuma tafadhali. Mungu akushike mikono kwa ajili mahali ama msingi uliotoka. Kendo ka koro wachung' ka to we ywaknwa ni wuonu ne ok opuonji. Na tukiwa tumesimama hapa usilie kwamba baba hakunielimisha. Wuonu puonji nade to family mane ae jachien odagi ni ji ok some. Yaani babako atakuelimisha kwa jinsi gani na mahali umetoka familia walikataa usisome. Ajawacho niya Na kila mara anasema ameso ameso. jatich Nyasaye ameso ere ng'ane ng'ane ne abiro chwanyore kodi jatich Nyasaye chung' machiegni kae uwilo. Nitakosana na wewe, simama karibu na hapa. Ajawacho niya Na kila mara anasema kama onyuole ng'ato ng'ato ok nyal tamore ni kanyo ne ok onyuole. yaani mahali umezaliwa uwezi kukataa hapo ulizaliwa. Tiende ni sigand dala wuok nyal tamori ni sigand dala wuok chal kamano. Hadithi ya nyumbani huwezi kukataa ya kwamba sio hadithi ya nyumbani. To kumidwa ni ngimani ochom tinyalo yiero. Na mahali maisha yako itaelekea unaweza kuchagua. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono yako kwa Yesu. Kendo ok odewre Yesu nonyuol mana kund dhok kama, kama, kama diek lae to rombe piele. Na hata ijalishi Yesu alizaliwa kwenye mzizi ya punda mahali wanakojoa, na hata kondoo wanakojoa mahali pale. To kama rach rach no na sehemu ile mbaya mbaya ema ne kom bedo ruoth owuoke. ndio ile kiti ya ufalme ikatokea. Injili kiyalo to ok dew ni nonyuoli famili ma ji odong' e chien. Injili ikihubiriwa, ijalishi ulitoka kwenye familia iliyobakia nyuma. Aseneno ka injili timo jaklas nono moket jaklas nono e kiwango jomosomo to ok osomo. Nimeona injili ikibeba wasiosoma ikaweka kwenye meza ya waliosoma wakaketi nao. Injili time japesa to ionge pesa. Injili inakufanya kuwa mtu mwenye fedha na una pesa yoyote. Injili timi ng'ama oluor. Injili inakufanya uwe mtu ambaye ameheshimiwa. Ting'na lweti malo nyaka joma ni kocha ka. Inua mikono mpaka wale wako kule nyuma wote. Ne nyakwar Ogilo onge ng'ama osewuotho gi Nyasaye ma Nyasaye owe ka chandore. Ona mjukuu Ogila, hakuna aliyetembea na Mungu, Mungu akamwacha akihangaika. Duoko midwa yombo gik mane midwa lawo gik monego iyudi. Nataka nikupe jawabu ambayo unaweza kimbiza na vitu ambazo unataka kukuwa nazo. Nya wacho ni ok abi prophesy ni gik ma kawuono ji dwarogo ma kia ni can I prophesy to you, kia ni papa go deeper. Nilisema mimi sitakuwa mnabii anayetoa unabii akisema naweza toa unabii, unasema ndiyo baba, endelea zaidi, Ni you will be going to America. America mane midhi to kata ka ngimi mapok ne chumi oterie. Ya kwamba utaenda Marekani. Marekani gani utaenda na hata kangemi mume wako haja kupeleka? Ting'na lweti malo ne Nyasach Kristo Otieno. Inua mikono yako juu kwa Mungu wa Kristo Otieno. Injili pok okuodo wi joma lame. Injili haijawahi aibisha waliokuwa wakimuomba. Emomiyo pawni godhiambo ka Miso loso ema jaduong' Dan. Ndio maana hii kiwanja Meso anapotengeneza hema jioni, mzee Dana, Jaduong' Dik. Mzee Dika, To ibiro ne mon moko mawacho ni nyaka lok sigand dalawa. Utaona wanawake wanayosema lazima nibadilishe hadithi ya boma yetu. Apako Yesu jaber. Na sifu Yesu mrembo. Nyaka lok sigand dalawa kama nonyuola. Lazima nibadilishe hadithi ya nyumba kwetu nilikozaliwa. Emomiyo ngeche wacho ni ng'ato nyalo chiwo gige to gige medore. Ndio maana methali inasema mtu anaweza peana na vitu zinaongezeka. To ng'at machielo to jakungo malich ma kata odwa tho ok ong'iewo panadol okungo. Na mtu mwingine ni mchoyo, awe hata akigonjeka hawezi nunua dawa sababu anaweka pesa, Okungo. Anaweka pesa. Nigi pesa to wuotho gi law achiel higni 3. Ako na pesa na anavaa nguo moja karibu miaka 3. Nigi pesa to dagi nyaka ng'iew kijuku. In gi kijuku mar mitumba maning'iew ka Kibaki otho pok iwito nyaka sani. Ako na pesa na ameshindwa kununua kijuku aliyenunua wakati wa Kibaki, ndiye akunayo mpaka saizi. Wachna nadagi dhier. Sema nakataa ufukara. Joma winjo wachna ber matek. Wanaonisikia sema amen. Jodongo go jonupenjo ugoya jek Karoli. Karoli ugoya jek. Kanyageni chini mnasema amen, nikisema haleluya mnanipiga jeka. Ting'na lweti mar Yesu Ruoth. Inua mikono juu kwa Yesu mfalme. Aneno ka jodongo mako doria, jodongo makuru doria. Naona wazee wameshika doria, wazee shikeni doria. Chore u machiegni mondo mach ma kanyo no omula aneno aneno Bishop Elkana. Songeni karibu na askofu Elkana mala pale. Songeni karibu mtoeni niguze kidogo. Chokruok oting'o Bishop Joseph Odindo mowadgi Rebni. Mikutano imebeba askofu Joseph Odindo ndugu yake kasisi. Chokruok kinye wane gi legit apostle mowadgi Joseph. Kiny noler Yesu ma hey, wawege kanyo matin achuo kede. Kesho tuko na maana legit apostle atakuwa hapa ataeleza Yesu, wacha ndugu kijitu mala pale. An ok anyal we puonjo chiwo nikech chiwe moloko nyinga. Mimi sitawacha kufundisha matoleo sababu matoleo imenibadilisha jina. Muma wacho ni ng'ato kungo malich to kaka omedo kungo to medo bedo ng'ama odhier. Agano linasema jinsi mtu anazidi kuweka mali yake na kutoa ndio jinsi anazidi kuwa mfukara. Dhako ma jakungo ma kata nigi pesa to ok ng'iew lotion, ng'iewo konyiedha. Mke ambaye ako na pesa hawezi nunua ile mafuta ya lotion, ananunua mafuta ya ng'ombe. Eh? Ng'ombe. Koka dhako loyo chamo kendo mond dhako bilano kowinjo winja gi kaka Nairobi ng'ich ka polo omo ka gima dwa omore to chuore penjo ni bende tinde donge iluokori ok aluokra sital ma piny omore go no onget mara mattress mara. Huyo mke anaogopa maji, akiona mbingu imejiinua kidogo, anaulizwa je, leo unaoga? Anasema siogi, blanketi yangu, kitanda yangu, mimi najua nitalala hivyo. Koka mo mar konyiedha kichak imedo gi luya mar yuothi tikaso go chuori gotieno ni wuon Onyango wuon Onyango umwi umwi suna ng'eny umwi. Ile mafuta ya ng'ombe ukilala nayo na uongeze na jasho, kisha uambie baba Onyango, baba Onyango, funika kichwa, funika kichwa. Dhako ber makata pe dhako ber ma makata en gi pesa to pesa ne no nyalo ng'iewo godo mane mane moko gi ointment moko ma ka ng'ato donjo ka chiende to ka chiende dung' ka president. Mke aliyekuwa na pesa anaweza nunua mafuta inayotoa harufu tamu. Ukiingia kwa nyumba yake unasikia harufu inayovutia kama ya rais. Ting' lweti malo wacho nadagi dhier e nying Yesu. Inua mikono, sema nimekataa ufukara kwa jina la Yesu. Ng'ato nyalo kungo to medo bedo ng'ama odhier. Mtu anaweza kuwa mchoyo na anakuwa na fukara zaidi. Litna ka dichuo mopidho yie tike wuok Mathare ka gi tiende ng'ado dhi Venezuela gokinyi gi tiende nung'e shortcut. Ah, ni uchungu zaidi kama mwanaume anatoka hapa akienda Mathare, anapita Mathare akienda Soleria, anajua shortcut. Nigi pesa to dagi kata ng'iewo wuoche. misiki loko ne mana sol, wuoche ni nyaka gi balkoni. Ako na pesa, hawezi nunua kiatu ingine, anasema hii kiatu nilinunua wakati wa uhuru, kiatu ni mzuri, soli nitabadilisha. Wachna dagi dhier e nying Yesu. Sema nimekataa ufukara kwa jina la Yesu. Be ing'e ni nitie dhoudi moko mayawre mana kaluwore gi rwakruokni. Unajua kuna njia zingine zinafunguliwa kulingana na mavazi yako. Eh? Hey! Ni dhako nigi pesa to orie t-shirt, orie t-shirt, ni orie t-shirt, ni nidhi manyo tich gi t-shirt. Mke ako na pesa na ameshinda kwa t-shirt, ati anatafuta kazi na t-shirt. Ibiro ng'isi ni chokora, chokora kaw pande. Ataambiwa we chokora, kaa pande ingine. Rwakri ma decent ma kata en law achiel to ler tigo e pas. Jivae vizuri, hata kama ni nguo moja, osha, piga pasi. Jachien kungo mar dhier nomiyo wan nyaka gi chuo ka pok nong'iewo kata soksi asoka mirwako ni en gi bat sweta kaw kamano kendo kidwa ng'e chuo bilago. Mwanaume aliyekuwa na ufukara hata hajanunua soksi. Ukitaka kujua wanaume kama hao, To dhi kode e od japesa kama kidonjo tiwe wuoche dhoot nikech ot nigi kapet. Enda naye kwa nyumba ya aliyekuwa na pesa. Ukiingia unatoa kiatu kwenye mlango. Ibiro neno anena ka joma notelo mbele lonyo wuoche to en kogik to tuone simu moro awinjo ka dwara. Utasikia watu wanatoa viatu wakiingia kwa nyumba, ikifika yeye anasema pana, kuna simu nimepigiwa, wacha niende. Nikech style ma soksi dung godo, style ma soksi dung godo mbuta. Jinsi soksi yake imetoboka na inanuka mbuta, Ojoga saidi. Imenichosha zaidi. Ting'o malo wacho ne dagi dhier e nying Yesu. Inua mikono, sema nimekataa ufukara kwa jina la Yesu. Emomiyo nyawacho ni ka Nyasaye omiyi law rwaki. Ndio maana nilisema Mungu akipa manguo vaa. Rito dhi go e liel. Wacha kwenda na kwenye mazishi. Rwak law manyocha ing'iewo gi chama ma jobura weteni gi wang'. Vaa nguo ambayo ulinunua na pesa ya chama ambayo watu wanakutazama kwa macho. Wan gi mon ma koyudo pesa to pesa wan gi mon ma koyudo pesa to obu-, o, i, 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 ne, ne, ne inowuok e iye to iye odhi obwongone. Tuko na mwanamke ambaye akipata pesa tumbo yake ilitoka ikaenda kwenye akili yake na kuna akili yake pale pia. Dhako ma kotedo kuon to ne ok oketh kaka ong'wenyo kuon mos, kaka oneno gi kaka ogo thonje kuon molos wuoche nyathi. Yeye mwanamke ambaye akipika ugali haribu starehe zake za ugali, jinsi anachuna na anatengeneza kiatu ndani ya ugali. Dhako ma Nyasaye ago malo en dhako ma nindo kiasi, to chiemo kiasi, to wuoyo kiasi, oonge sama ogogo gi jirende mbaka. Mke ambaye anabarikiwa ni mke anayetembea kiasi, anakula kiasi na anaongea pia kiasi, ana wakati wa masengenyo na wanawake wengine. Mano kata oloko mana lot sikuma to ng'i higni ariyo ibiro neno kong'iewo plot. Hata kama anauza sukuma, muangalie miaka 2 atanunua ploti yake. To jakungo na yule mchoyo, jakungo, yule mchoyo, Ting' lweti mondo Yesu Ruoth. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Ng'ato nyalo chiwo gige to gige medore. Mtu anaweza toa vitu zake na zinaongezeka. In kod midwa ni mondo Ruoth omedi. Wewe uko na vitu ambavyo unataka Mungu aongeze. Jabez, Jabez bed kanyo ma ka gini ng'adore to in ema ibiro penji. Jabez kaa hapo, hiyo kitu kikatika kidogo tutakuuliza. Ng'ato chiwo gige to medore. Mtu anapeana vitu zake na zinazidika. Eh? Hey! Dwoko mar gweth en chiwo. Jawabu ya baraka ni kutoa. Yesu wacho ni chiwo to nochiwni. Yesu anasema peana nanyi mtapewa. Eh? Yeah. Kidwa ni mondo Nyasaye opong' lweti gi gimoro. Ukitaka Mungu ajaze mikono yako na kitu, To gimoro nyaka wuogi e lweti kadhi mondo lweti odong' nono kama. Lazima kitu itoke mikononi mwako ibaki bure hivi. Eh? Yeah. Emomiyo ka Nyasaye olimo ka Ibrahim ka Tera. Ndio maana jinsi Mungu alitembelea boma yake Ibrahimu na Tera. Ibrahim japesa to dala migumba migumba go e chonge. Ibrahim akona pesa lakini boma yake ukapera imepiga magoti. Wan gi joma nowuok e mier madhier ok dwar nyathi mawuoyi. Kuna boma ambaye wametoka, kuna ufukara haitaki mtoto kijana. Kinyuolo ne to kawo mone lak to onego. Ukizaa hivi akitaanza kutambaa na ua. To lemo biro owi wacho ni kama nyako owuok wuoyi duoge. Watu wa kanisa watakuwa wale msichana ametoka, mwanaume anarudi. To Ibrahim oneno ka jomalaika jotich Nyasaye adek biro. Ibrahimu akaona watumishi wa Mungu wanakuja watu watatu. To fwenyo ni molima gi jotich Nyasaye. Akagundua waliyetembelea ni watumishi wa Mungu. Ibrahim nogolo chik mondo om ruath machwe pap. Ibrahim akacheria kubwa kwenye kiwanja. Kokel ruath noyang' ruath ka Ibrahim. Wakaleta ng'ombe kubwa wakachinja kwenye boma yake. Ile unga ya chapati Nodwal depe adek. ilikandwa, yani mikebe tatu. Tieng' masani ok winj lugha mar debe. Wakati uso, uko wakati wa saa hiyo wasikio lugha ya debe. Debe tiende ni bundle. Debe inamaanisha bandili moja. Tiende ni bundle achiel ting'o mok mifuko di 12 president. 12. Bandili moja inabeba unga ya mifuko 12. 12 ni dek gin adi? 12 mara tatu ni ngapi? 36. Ni 36. Ofuke 31 mag 2 kg chapat odwal ni ji adek. Mfuko 36 ya chapati imekandiwa watu watatu. Nikech ka Abraham ne nigi jotich mosomo catering. Boma ya Abrahamu ilikuwa na watumishi waliyesoma upishi. Rwath bo yang' ya Mrs. Dede. Ile ng'ombe ya dume imechinjwa pia malali. In misedhi e liel pok inwang'o ka rwath mar dhiang' oted e sambul achiel. Wewe pia umeenda kwa mazishi haujapata ile fahali ya ng'ombe imepikwa kwenye sufuria moja. Yesu nyale nyede owang' ni koni. Yesu nyale mbavu zikupande hii kando, Chino gi dundo gi maini ni koni. maini na uchafu yote ya tumbo iko pande ingine, Chwaks mag tiendene ni e bol makoni. yani ile miguu yake na magoti iko kwa sufuria ingine pande hii. Opedh ni chwo adek e mesa idwa cham migumba maka Ibrahim. Wametandika kwenye meza, wanataka kukula ile utasa ya Ibrahimu. Muma wacho niya, Agano linasema ya kwamba ok ondiki to roho elona. haijaandikwa, lakini roho inanifunulia Style mane chapat opangorego nyaka malo. jinsi chapati ilipangana kutoka chini mpaka juu. To gipenjo ni moum kono nang'o? Wanauliza iliyofunikwa pale ni nini? Ni mano lep to giwacho ni kel lepno ka. Hiyo ni ulimi, leta ulimi pande ingine. Sama ne gichako chamo lep nyiso ni gichako chamo migumba gi e lewe. Walipoanza kula ulimi, wanaanza kula utasa kutoka kwenye ulimi. To gipenjo ni makore ni ang'o? Nitie gwel to tielo mochwaki. Wanasema hii ni gani? Mguu iliyochemushwa. Sama ne gichamo dhiang' ma gitieko gi chapat, Walipokula ng'ombe wakamaliza na chapati, ne ok gilemo. hawakuomba pale, Ne giwacho wacho ni ka higa olworo. walisema tu mwaka ikizunguka. An be awacho ni chiwo ma wang' ni chiw ka. Mimi pia nasema matoleo utakaotoa hapa, Ka higa olworo. kama mwaka itazunguka, Anyuola mondo ne kigero rangach. uko waone umejenga lango lako. Ka higa olworo. Kama mwaka umezunguka, Nyithindi miyanyi koko dugi digri. watoto wako ambao unatukana warudi na digrii. Ka higa olworo. Kama mwaka utazunguka, To kata oseyanyi ni malaya. hata kama umetukana wewe ni malaya. Jomoko pok owinja. Wengine hawajanisikia. Ting'na lweti malo Yesu Ruoth. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Ng'ato nyalo chiwo gige to gige medore. Mtu anaweza toa vitu zake na zinaongezeka. Chiwe mamedo gik maonge bedo mantie. Matoleo inaongeza zile vitu ambayo ziko zinakuwepo. Mano muma osiepna. Hiyo ni agano, rafiki yangu. Ng'ama ok chiw ok nyal dhi maber. Yule ambaye hatoi hawezi enda vizuri. Emomiyo wan kod mon moko kama jachien dhier omiyo idonjo e buch mond liete man gokimi to ionge gokimi. Ndio maana ufukara imefanya umeingia kwa chama ya wanawake waliokuwa na ukimwi na wewe hauna ukimwi. Eh? Hey, Kendo idagi wacho ni chuori ngima to chuori idagi wacho isiko ni chuori otho to chuori to ngima. umeshinda ukisema mume wako alikufa, alikufa na mume wako ni hai. Manwar dhoge mabith dhoge bith ka wembe mar panda mong'ado nyang'. Hodari, mdomo yake imenoweka kama ile kisu ya kukata ndovu. Owada chuo moko dhier omiyo nyap malit na. Wanaume wengine ufukara imefanya ni wadhaifu zaidi. Ni dichuo nindo nyaka sa adek dhako ema mondo kikomba dhi omo alot. Mwanaume analala mpaka saa tatu, mke anarauka kwenda Kikomba kuleta sukuma. Kuku chiew ka iyo mino bende ni mine tino be in gi fare moro ka nyathi go town. Anaamuka akisema ya kwamba uko na fare fulani, mama yangu, niende nao mjini. Nyocha wacho ni dichuo maber en dichuo mong'e namba japuonj mar sikul mapuonjo nyithinde. Nilisema yule mwanaume mzuri anajua nambari ya mwalimu ambaye mnafundisha watoto wake. Jodongo goyauru jek e kona kanyo. Wazeni pigeni jeki kwenye ile kona. Jodongo goyauru jek. Wazeni pigeni jeki. Bishop Elkana nawacho niya. Askofu Elkana nilisema ya kwamba Dichuo maber en dichuo mong'e nying japuonj mapuonjo nyathine. mwanaume mzuri ni anayejua mwalimu anayemfundishia watoto. To kae wan gi chuo mosiko mane nyathini penj meru. Hapa tuko na wanaume ambao wameshinda kwa watoto wao, uliza mama yako. Uniform oyiech penj meru. Uniform imeraruka, uliza mama yako. Wuoche oyiech penj meru. Kiatu imeraruka, uliza mama yako. Ei yawa. Hey, yawa. Ni dichuo bogonyo koro dong' gi vesti to dhako ema chulo rent. Mwanaume amebaki na kifua tupu na mwanamke ndiye analipa renti. Otieno to koketi e rough road to iweni Usiku akiweka kwenye rough road ni kana kama mnakimbiza lodwa. Otieno an gi jachien e pap. Usiku niko na shetani kwenye kiwanja. Wachne dagi dhier. Sema nimekataa ufukara. Wan noluongwa mondo wawuo gi dhano. Tuliitwa sisi tuongee na binadamu. Kendo ne weche mayalo gi lit ne jomoko e media kae. Maneno ninayohubiri ni uchungu watu wengine hapa kwenye media. Ting'na lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono yako juu kwa Yesu. To ma emomiyo kawuono kijende masani thothgi ok dwar kendo. Ndio maana leo wanaume wengi hawataki kuoa. Usiku mane nosike site kawuono tinde media obiro nitie site mag joma nitie site ma chuo madwaro mon donje site. Kuna ile site ambayo wake ambayo wanataka wanaume wanaingia, kuna ile site. Nodu no omanyo dhako mane chuore otho to wegi pilot. Anatafuta mwanamke mume wake alikufa akamwachia nyumba. Ilitna kabisa kaminene ng'eyano. We ni uchungu kwangu sana mali unanitazama. Chokruok wachna ni haleluya. Mkutano sema haleluya. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. To dichuo moro biro wacho niya. Mwanaume mwingine atasema nonyuola e dala ma ok gere permanent. Nilizaliwa kwenye boma ambayo wajengi nyumba za mawe. To Nyasaye oselima dhi gi matafari dalawa. Lakini Mungu amenitembelea nenda na matafali nyumbani. Hey! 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 Iwacho niya. Unasema ya kwamba ka Yesu pok oduogo, kama Yesu hajarudi, nawacho ni ok otenore e klas mane mikike. Nilisema haijalishi umefika darasa gani kwenye shule, polo oyie mondo ibed gi ratiro mar mulo pesa. Mbingu imekubali uwe na haki ya kukuza fedha mikononi mwako. To ok inyal mulo pesa nikech kaka lweti gajore gi polo ikia. Hauwezi kuza pesa sababu jinsi mkono inapitana na mbingu haujui. Eh? Hey! Siling mia, siling mia, siling mia dichuo laro gi dhako jirani winj kaka giyware. Shilingi 100 mnang'ang'ana kwenye nyumba mpaka jirani asikie nini inafanyika. Dichuo pimo pesa chalo ya, chalo daktar mapimo yath. Mume anapima pesa ni kama daktari anayepima dawa. Bishop Elkana koweyo siling 200 kamineno ng'iya. Askofu Elkana akiacha 200 mali ananiangalia hapa. Koduogo to dhako nyaka ndik statement ewi 200. Akirudi lazima mke apeane ujumbe kuhusu 200. Owacho ni mina tino 200 timo gang'o? Anasema mama Tieno 200 umefanya nayo nini? Mimi nuchiuno chieng' to wala 50 achulo go chak manyoro. 50 nimelipa maziwa ya jana. 20 bob achulo go kowa jasi moro ne an go. 20 nikalipo kwa jazi nilikuwa nayo. 30 bob achulo nego nyathini chips nosuko ywak. 30 nililipa nayo chips alikuwa anashinda analia. To ng'iso ni e kind chips, e kind chips kod kowa jasi ming'iewo kamoro lal kanyo pok ilero. Katikati ya chips na ukoa jazi kuna kitu napotea, hujaeleza vizuri. Ting' lweti malo wacho ni Nyasaye miya moromo. Inua mikono sema Mungu nipe inayonitosha. Wach ni Ruoth miya moromo. Sema mfalme nipe ya kutosha. Mano Nyasach George Kangalo. Huyu ni Mungu wa George Kangalo. Jachiwo ok lo. Anayetoa ashindwi. Jachiwo ok lo. Anayetoa ashindwi. Jachiwo Nyasaye aga malo kata otedo bajia. Wa kutoa Mungu anainua naye juu hata kama anapika bajia. Pamene Yesu wa. Pigia Yesu makofi. Pesa. Wakati ambapo wanatolea mtu pesa na watu wanatoa pesa. Kugikari ni wiki manyien in ema koro ionjoni. Ikifika wiki yako ya kwamba wewe ndio unapatiwa pesa. To simu donjoni koa kuom jalup jagoro niya min treasurer otho. Simu inakufikia ya kwamba anayefuata mwandishi mama yake amekufa. Kech hapi rach. Bahati yako ni mbaya. In ng'ama kata kodhi kata mana ka sherehe kama ji chieme, ji rieda rieda e pogo ji chiemo. In ka gikari inyiso ni pilau gi sodo orumo. Wewe uko na bahati, ukienda mpaka mahali wanagawa pesa, uwaje chakula, ukifika unaambiwa pilau na soda imeisha. Wach ni Nyasaye kik abed gi hawi marach. Sema Mungu nisiwe na bahati mbaya. Ruoth gwedha. Mungu nibariki. Jadi madwa ni polo pong' lwetgi. Wangapi wanataka mbingu wajaze mikono? Ting' lweti malo wach ni Ruoth lweta ni. Inua mikono, sema Mungu mikono yangu hii. Onge ajuoga madalawa. Hakuna mganga wa boma yetu. Mano kawa hapa. Anayechukua bahati yangu. Hey! Hey! Bishop Elkana. Askofu Elkana. Bishop Joseph. Askofu Joseph. Jachiwo ok ikaw pesa ni miter kajuoga miran. Mtoaji huwezi peleka pesa yake kwa mganga mpaka umpumbavishe. Nyaka jomineno loko ohala go. Mpaka wale unaona unafanya biashara. Kik iwe ni ji te moluori go mor kodi. Usidhania wanaokuzunguka wote wana furaha na wewe. Wan kanyo gi janyiego. Tuko na mtu pale anayekuwa na chuki. Ma iye kwar ha. Ambaye tumbo yake ni nyekundu yote. Koneno ka customer usiku ni. Akiona customer wameshinda wakikuja kwako. Kipenje chieng' to ul magi toke. michak imur nyoyo ma kiny ichak imur nyoyo. Ukipika hata githeri, githeri na kuangalia unachemusha karibu siku 4. Ng'ama mwandu ne dhi e injili. Yule ambaye mali yake inaenda kwa injili. Hey! Hey! Achiko mondo gimitimo no polo donje. Inalenga ya kwamba kila ambacho unafanya mbingu ingilie. Pamene Yesu jomadhare. Pigia Yesu makofi watu wa Mathare. Nyasaye nyaka golwa dhier gi chando. Mungu lazima atutoe kwenye ufukara na shida. Sani koro wachimo siasa. Saa hizi tunalenga siasa. Ibiro neno kaka dhier miyo dhako miel ne jasiasa to chuore pok nomiel ne nyaka nene. Utaona jinsi mwanamke anachezea mtu wa siasa na mume wake hajamchezea tangu zamani. Omiel mobuonj gi aspirant. Anacheza mpaka cheke na yule ambaye msimamizi. Eh? Yeah. Usiku mana ni chuoro ng'ato ni mheshimiwa. Anashindia mume wa mtu ya kwamba mheshimiwa. Chuore to beto nyingi mana ka gima beto kabich mar jojela. Mume wake nana anakata jina yake ni kana kama anakata kabichi ya jela. Usiku mana chuore na Absalom, Absalom kikende kakidino landlord nobiro ka. Anashinda akisema Absalom usiende hivyo, landlord alikuja hapa. To dhako mogwedhi ma Nyasaye otiyo. Mke ambaye amebarikiwa ambaye Mungu wake anatenda. Onge kaka ludho pesa kuom dichuo. Anajua jinsi ya kutoa pesa ndani ya mwanaume. Kata ne dhogi duong' to dhoge no chalo ka gima okunjo mondo oduog square. Hata kama mdomo yake ni kubwa, anajaribu jinsi ya kuikunja ikuwe square. Ochako dendo chuore ni daddy. Anaanza kumuita mwanaume daddy. My darling. Yani darling wangu. Teme luongo chuori ni darling. Kata ne wiye duong' kaka ne wiye duong' no. Ibiro neno ka wiye maduong' no dok mathin. Jaribu kumuita darling, utaona kichwa yake hiyo kubwa inaanza kurudi kukua ndogo. Ting' lweti malo ne Yesu jawar. Inua mikono yako juu kwa Yesu Mwokozi. Sade ma wang' wadoluongo musalaba. Wakati imefika ambaye tunaita msalaba. Wadoluongo musalaba. Tunataka kuita msalaba. Gimomiyo nyar oganda wero nolo lweny. Sababu gani binti wa Uganda naimba ameshinda vita? Christine Otieno makoro neno ni magi joma ne ok onyono sikul. Christine Otieno ambao unaona hawa ni watu ambao kanyaga shule. To kodonjo e warruok. Akiingia ndani ya wokovu. Ochako tiyo ne Nyasaye to Nyasaye ochako duoke e kilas kodhako. Akaanza kutumikia Mungu, Mungu akamrejesha shuleni akiwa mwanamke. Eh? Hey! Eh? Hey! Eh? Hey! Ma Nyasaye omiyo dhako gari. Mungu akampa mke gari. Ang'e ni kiwacho tipana sungra in gi mirima. Nikisema unadhani tunaringa uko na hasira. Kech ng'ama dhiro go tache iye en mirima make nyaka gi ng'ama ok watne. Yule ambaye ufukari imepiga ndani yake anashikwa na hasira mpaka yule ambaye si ukoo wake. Koneno ka dhako wadgi okadho gi gari usiko ni oh gari mabati, gari mabati. Akiona mwanamke amepita na gari anasema gari mabati, gari mabati. Ting'na lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Adwa gwedho ji mondo alam ne ji Nyasaye. Nataka nibariki watu, niombe watu Mungu. Nyasacha ni osemako lwet ji. Mungu wangu huyu ameshashika mikono ya watu. Ting' lweti malo jodongo. Inua mikono yako juu wazee. Jodongo rienau lwetu kama. Wazee nyosheni mikono yenu hivi. Wadwa kawo mwandu kuom jogi mimuomogo. Tunataka tuchukue mali ndani ya watu ya kupenya nayo. Nyasaye ok nowe kaka nyocha oyudi. Mungu hatakuacha jinsi alikupata. Nyasaye chiel wuok e pawni to dhi nyumi dhok. Nakwambia unatoka hapa na unapelekwa mahali nyumbani. Aol gi mbaka ma dichuo nosiko ketho go meru. Nimechoka ile hadithi ya kwamba unaharibiwa jina kwa mama yako. Nyaka bondo chak inyuol next year biro dhi limi higa manyien. Binti wa bondo za tena nitakutembelea mwaka ujao. To pim tema tema ne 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 wa, wan ka wan ka kod mon ma isedak gi chuori higni 11 to kia kata dala gi kuma nonyuole. Tuko na wanawake hapo, umeishi na mume wako miaka 11 na hujui hata nyumbani kwako alikozaliwa. Uwuok awuoka kode to kochopo Machakos bas to ong'isi ni gima aparo gimoro chien. Munatoka kwenda nyumbani vizuri, akifika country bus anasema nimesahau kitu nyuma. Jochiende mag dhier. Mapepo ya ufukara. Momiyo olo loan tiaye go gari. Imefanya unakopa loan na unahaya na gari. Idhi go dala. Unaenda nayo nyumbani. Kae to i gari no be mininde. Ndani ya gari hiyo ndio unalala ndani. Eh? Hey. Eh? Hey. Ni in ja gharama. Wewe ni mtu wa gharama. In ja style. Wewe ni mtu wa style. Kiduogo to joluo ochung' ni e wang' dhoot. Ukirudi wazazi wamesimama kwenye milango. Ikaw sofa set, ikaw TV. Wanachukua sofa set, wanachukua TV. Nyasaye ma jalok sigand ji. Mungu akubadilisha hadithi za watu. Nyasaye ma jalok sigand ji. Mungu akubadilisha hadithi za watu. Nyasaye ma jagol ji piny. Mungu akuinua watu kutoka mchangani. Nyasache Jakobo. Mungu wa Yakobo. Nyasaye ma jalok historia. Mungu akubadilisha hadithi. Polo kik yie mondo jomochayi osik ka chayi. Mbingu sikubali wanaokudharau wazidi kukudharau. Nyasaye mak dho joayany. Mungu shika midomo ya wanaonitukana. Nyasache chiwo mak dho josiboi. Mungu akutoa, shika midomo ya wanayonena vibaya. Adwa gwedho ng'ato ka ng'ato, ting' lweti malo. Nataka nibariki kila mmoja, inua mikono yako juu. Ting' lweti malo kama. Inua mikono yako juu. hii. Chak wacho ne Nyasaye ni Nyasaye. Anza kuambia Mungu, Mungu, Ere gima timo mondo imaki lweta. Nini nitafanya unishike mikono yangu? Joma nie dho duka ka. Waliye kwenye mlango ya duka. Weluru ne uru jogo duka duok koni. Wacheni kufunga duka, rudini pande hii. Winja wan gi jomoko kanyo manosechako duka moloro koro ikwame dho duka wadu. Nisikie kuna watu walifungua duka wakafunga, umekwama kwa duka ya mwenzako. Eh, ai kanyo. Toka hapo haraka. Apako Yesu Ruoth. Nasifu Yesu mfalme. Duguru koni te. Rudini pande hii nyinyi wote. Aiuru ne mon ge dho ohala. Watokeni hao wanawake kwenye mlango ya biashara. Kanyo wuo gi chwo manyocha okwalo nyaka pes mondegi mohala okore piny. Naongea na wanaume waliyeiba pesa ya wake wao wakafungua biashara ikaanguka. Nyasapab ne Yesu jogi winja. Piga Yesu makofi, wananisikia. Apako nyalo baba Kalvari. Nasifu Jehova mwana wa Kalvari. Yesu nyalo koro wadwa tiyone. Yesu anaweza, nataka tumtumikie. Aneno ka mon mathuondi madhi gero miechgi. Naona wanawake mashujaa watajenga maboma yao. Nyithindi puonjogi thuon. Watoto wako unafundisha cha lazima. Nitie gik madwaro chir. Kuna vitu zinataka ujasiri. Iwacho ni gini nolo mana waya an ok oloya. Unasema ilishinda shangazi yangu, mimi haijanishinda. Eh! Hey! Miwacho ni ok atho sani. Useme sitakufa saa hizi. Apenji itho nade to pok igedo dalau. Nakuuliza, unakufa aje na hujajenga nyumbani? Itho nade to pok irwenyo joma nyocha yanyi. Unakufa aje na hujashangaza waliokuwa kutukana? Wach ni ok atho sani. Sema sitakufa saa hizi. Wach ni ok atho sani. Sema sitakufa saa hizi. Itho nade to pok chuori biro nyuomi gowetene. Unakufa aje na mume wako hajakuja kuleta mali na ndugu zake? Ma chieng' minyuomi ni wuotho e dala rocha, wuotho e dala rocha. Si kwamba unaletewa mali utembee kwa boma, utembee kwa boma. Nitie gik ma ka Nyasaye otimo to dhako nyalo wuotho kata wuok modhi koni duok koni. Kuna vitu Mungu akitenda mwanaume anaweza tembea kwa boma aende kule arudi huku. Nyasaye ma bade tek. Mungu ambaye kuna mikono ngumu. Apako Yesu. Nasifu Yesu. Nyasaye ma ka chuori biro dalau. Mungu ambaye mwanaume akuja nyumbani kwenu. Apako Yesu Ruoth. Nasifu Yesu mfalme. Emomiyo Nyasaye to nyaka gwedh joma Mathare. Ndio maana Mungu lazima bariki watu wa Mathare hawa. Iwacho ni Nyasaye gola koti achiel mar aboro man gi slit ka ng'eye. Ambia Mungu nitoe kwenye koti moja ambaye iko na sliti nyuma. Gi wuoche maum duong' mar Abdul. Na ile kiatu mapua kubwa ya Abdul. Achiko mondo Nyasaye orwaki nanga. Nalenga Mungu akuvishe manguo. Achiko mondo Nyasaye opedh mesani ka wasiki go neno. Na kulenga Mungu atandike meza adui zako akitazama. Ting'na lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Wacha wach moro manok kuom chiwo mirwa golo. Sema jambo kwa ile matoleo unataka kutoa. Wacho ni ruoth kuom chiwo nane. Sema mfalme kwa ile matoleo yangu. Golnauru nyithindo gi ka. Toeni hawa watoto hapa. Wacho ni ruoth kuom chiwo nane. Sema mfalme kwa ile matoleo yangu. Wegi wedo kiji ketgi bathe kacha. Wasirudi ndani ya watu, weke pale kando. Abiro lamo ne nyithindo gi nyithindo wahero. Nitaombea watoto tunawapenda. Duguru tie sipika ka ayuru ji. Rudini kando ya spika, tokeni kati ya watu. Ng'ato konya gi nyithindo kik gidog ji chung' kacha. Mtu anisaidie na watoto wasirudi hapa waende huku. Ting' lweti malo wacho ni ruoth chiwo nane. Inua mikono, sema mfalme, matoleo yangu hii. Ratego chiwo nane. Hodari, matoleo yangu hii. Nyaka itimna hono. Lazima unitendee miujiza. Mane Nyasaye muti Kristo nosetiyo ne Yesu Nyale. Huyo ndio Mungu ambaye Yesu Nyale wamemtumikia. Nyaka jopako gi te biro tiyo. Mpaka wanasifa wote wanatoa sadaka yao. Chokruok wacho amen. Mkutano sema amen. Eka Nyasaye aa malo. Ndiposa Mungu anainuka juu. Ting' lweti alamo ni Jehova. Inua mkono nikuombe Jehova. Alamo ni Nyasaye. Nikuombe Mungu. Kaselamo. Nikishaomba. To chwo moko machung' gi injili ma Meso loso ni nyakwar Ogilo. Wanaume ambao wanasimama na injili ambayo Meso ametengeneza mjukuu wa Ogilo. Nyaka kelna ka gimomulo chunygi. Lazima waniletee kile ambacho kimeguza roho yao. Chokruogna dwaro siling 30,000. Hii mkutano saizi nataka shilingi 30,000. Wachna na amen wa. Sema amen. Ah, kora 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 aolo gweth kuomi. Ring lweti kama. Na kumwagia baraka, inua mikono yako juu. Ring lweti kama. Inua mikono juu. Polo oketo kuoma teko molo mar ajuoga. Mbingu imeweka kwangu nguvu zaidi ya mganga. Nyasaye dhako madwaro tich gi chuoreno. Mungu mke ambaye anataka kazi na mume wake. Nyasaye dichuo ma ape nolal manodong' e lwet jodalagi ma jochuogi. Mume ambaye bahati yake ilipotea ikabaki kwenye mikono ya wachawi. Achiko tekoni. Ninalenga nguvu yako. Kokadho kuom nyingi man gi teko. Ikipitia jina lako linayo nguvu. Teko mar wachni mondo odonj e mwandune. Nguvu ya neno lako liingie ndani ya mali yao. E nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Apuodho pesa momulo. Ninateua ile pesa nayeguza. Igwedho pesa ne makata tin to pesa no mondo otim gik madongo. Unabariki hiyo pesa tikiwe kidogo ifanye mambo makubwa. Wachna na amen. Sema amen. Wachna na amen. Sema amen. Wachna na amen. Sema amen. Adwaro awacho ne adwaro ng'ado Alington adwaro 30,000 e chokruogni. Alington, nimesema nataka 30,000 kwa mkutano. Kae tayalo Yesu. Kisha nahubiri Yesu. Adwaro chuo mamiya siling alufu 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 ji 30 kata gi mon moko. Nataka wanaume wanayenipatia elfu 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 30, wanawake wengine. Jodongo adwaro sani. Wazee, nataka pesa saizi. Adwaro sani. Nataka pesa saizi. Adwaro sani. Eri. Uko wapi? Nataka pesa. Ere ng'ama ni nigi simba? Wapi mtu ambaye kuna simu yangu? Apako ulumu yeye nigi simba. Ulumu kuna simu yangu. Nigi simba. Uko na simu yangu. O mak mara. Hii sio yangu. Apako Yesu. Chiwo. Matoleo. Omiyo I will never go dry. Imefanya sitakauka tena. Ting'na lweti malo Yesu. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Wachna ni haleluya. Sema haleluya. Eh, ma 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 mano namba meso. Dong mano namba meso. Koso mano namba nyarombo. Okay. Pamene Yesu jaber. Pigie Yesu mrembo makofi. Ere joma miya siling 1000, siling 2000, siling 5000. Wapi wanaonipatia 1000, 5000, 10,000? An ka kod apostol odalo mamarwa ma jaduong' od lemo. Niko hapa na mzee apostol odalo wetu ambaye ni mzee wa kanisa. Jaduong' ora 1000. Mzee anatuma 1000. Apako teko maduong'. Na sifu nguvu kubwa. Nyasaye majaki ji malo. Mungu akuinuka na watu. Mano nyakwar Ogilo. Huyo ni mjukuu wa Ogilo. Nyakwar Ogilo ni kidhi town ni mitokni mar KBS kanyo tiyude en e manager. Kik idhi kanyo ni onge fare. Mjukuu wa Ogilo ako pale kwa KBS, yeye ndio manager. Usiende ati huna fare. Ka ok idwar chiwo to tho thoni. Kama hutaki matoleo kufa kifo yako. Kech wan gi ji maka, wan gi ji makoseneno, makoseneno ng'ato kata ka muleme, kiseneno ng'ama nigi pesa, ineno anena ng'ama, ineno anena ng'ama ochiwo, ineno anena ng'ama, joma nigi pesa kanisa, tisiki manyo ga manya, igo simu ne ng'ani we, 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 to kichiw ijakis ran mabor. Kuna watu hapa wakienda kanisani waona Nyakwar Ogilo Nyasaye gwedhi. Mjukuu wa Ogilo Mungu akubariki. Apostle Nyasaye gwedhi wuod minwa. Mtume Mungu akubariki. Mami sisi dede, dhako ni wang'o rech. Huyu ni mkewe Dede, mke anachoma samaki. Rech ma fresh, owang'o Lakisama. Anachoma samaki pale Lakisama. Yeah, awacho ni owang'o Lakisama, koro kik idhi kanyo ni ola rech, ora moro kinyo onego orna pesa godhiambo. Usiende kukopa samaki, atatumiwa pesa jioni. Omiyowa siling 1000. Ametupa shilingi 1000. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amina. Adwaro chuo machung' koda. Nataka wanaume watasimama pamoja nami. Machung' koda chokruogni. Wanasimama nami kwa hili mkutano. Bi mondo chung' koda jolweny. Kujeni msimame nami wanavita. Nyasaye osemiyowa siling 3000, wadong' gi siling 27. Mungu ametupa shilingi 3000, tumebaki na 27. Apako Yesu Ruoth. Na sifu Yesu mfalme. Yesu nyalo nyathiwa miya gimoro nyakwar ma. Yesu anaweza nipe kitu mjukuu wa mamangu. Yesu nyalo nyaka kel gimoro. Yesu anaweza mlema, analeta kitu. Kaw simu nyakwar ma. Chukua simu mjukuu wa mamangu. Mano siling 4000, wadong' gi siling 26. 4000, tumebaki na 26,000. Jaduong' ioro 1000. Bas, Bishop Elkana oro 1000. Mano wadong' gi siling 25,000. Askofu Elkana ametuma 1000, tumebaki na 25. Wach ni duong' odok ne Yesu nyarobo. Sema tukufu irudie Yesu mwana kondoo. Wan injili mwadhi ni hasara. Injili tunaenda kasara. Kidhi hasara ni injili polo be nyaka dhi ni hasara. Ukienda kasara kwa injili mbingu pia itaenda hasara kwako. Michiwo ne Yesu kisran to mane wawito ka kong'o to kisran. Utukupenda Yesu ni kisana yetu tulipeana kwa pombe si visirani. Mae kama wachiwo digri ne nyithindo ma wanyuolo. Hapo ndio tunaomba digri kwa watoto tumezaa. Mae kama wachiwo tich ma kata nondiki tich to onge ng'ama kedo kodi kama itieno manogolie. Hapa ndio tunaomba kazi ambapo kama ulikuwa umeajiriwa hakuna mtu atakutoa pale. Bas, ere ng'ama chielo? Wapi mtu mwingine? Wadong' gi siling 25,000. Tumebaki na 25,000. Nyasaye osemiwa siling 5,000 mwa support ka chokruogni. Mungu ashatupa 5,000, watu wanahimiza nao mkutano. Jolweny bi, adwa chuma jo injili, ereu. Nataka wanaume shujaa wa injili. Ereu. Ereu jodongo. Karoli. Karoli ora 1000. Karoli. So gwedhe momiyo Nyasaye biro ting'i malo wuod minwa. Mungu akubariki na maana Mungu akuinue juu zaidi. Na na law ma Karoli rwako, law Karoli ni nyalo chulo ni od dweche ariyo law. Sema mavazi Karoli amevaa Bebe. inaweza kulipiwa nyumba miezi miwili. Mano wan siling 60,000, wadong' 24,000. Tuko na 6,000, tumesalia na 24,000. Jodongo un ema rito piyo piyo. Wazee nyinyi wanangojea mahali hapa. Jaduong' ratego. Hodari. Duong' odok ni Simba. Utukufu rudie Simba. Nyasaye maratego. Mungu hodari. Pesa mondik ni legal tender. Pesa imenakiliwa legal tender. Pesa man gi ring. Pesa ambapo iko na pete. Apuoyo Nyasaye maduong'. Nasifu Mungu mkuu. Mano wadong' gi siling 23,000. Tumebaki na 23,000. Nyasaye nyaka tim gik madongo e pawni. Mungu lazima atende makuu katika hili uwanja. Yesu nyale nyathiwa en adi? Oketo alufu. Mano wadong' gi 22,000. Ameweka 1,000, tumebaki na 22. Jadi moyie ni chokruogni Nyasaye nyaka gwedhi ji. Wangapi wanasema ili mkutano Mungu lazima abariki watu? Adwaro ji ariyo mondo opong' pesa no, donj 10,000 piyo piyo. Nataka watu wawili wajaze hiyo pesa ifikiwe 10,000. Eh? Ah? Adwaro siling alufu alufu. Nataka 1,000 1,000. Duong' odog ni simba. Utukufu urudie simba. In ema itere mon moko mathuondi. Wewe ndio unakungoja na ngojewa na wewe mwanaume shujaa. Nyasaye ogwedhi dichuo biro. Mwana Mungu abariki mwanaume anakuja. Nategono nigi bondo mar mwandu. Hodari ako na kipara ya mali. Nitie bondo moko ma kisran ma kineno ka chuori nigo en bondo machalo ka gima biro makwar kwar. Kuna Irwar kama rach. kuna kipara ambapo ndio kisa. Nyasaye mondo ogwedhi manade. Ukiona umeanguka mahali pabaya. Nyasaye ogwedhi ratego. Ofukuni will never go dry. Mungu akubariki, mifuko yako haitaenda imekauka. Wadong' 21,000. Tumebaki na 21,000. Piyo wadwa pako Nyasaye mar yuoro jaduong' Dede. Tunataka tusifu Mungu akukuja mzee Dede. Kelna mwandu ni ratego nokelo pesa. Hodari huyo analeta pesa. Likapusikataya. Ah. Dhir weyo. Injili inaacha njia. Uru mama odonjo 500 donge. Odonjo 500. Tumeingia 500. Bas ka in gi 500 kelna. Ukiwa na 500 niletee. Mano 21,500. 21,500. Duogo dok ni ikelo 500. Nyasaye ogwedhi osekendi donge. Nyasaye mondo ogwedhi gi chuori. Mungu abariki pamoja na mume wako. Kata ibed nyako mapok okendi ok niyudi ka ok iluwo yo mwapuonjoni. Hata kama ni msichana hujaoleka hautapata visa kufuata ile njia. Ibiro yudo dichuo michieno ma konindo to opado riembo mitoka ma kichiew tiyudo ka ng'ute ema dwano winy. Utapata mwanaume ukilala na kupiga ukiamka asubuhi unapata shingo yako imeenda kama gari. Adwa ni kelna 500. Nataka uniletee 500. Bishop George Ngalo. Askofu George Mwanangalo. Nataka ni waseyalogo mang'eny. Hodari huyu tushahubiri naye muda mrefu. Gi jaode ma Joan. Pamoja na mke wake Joan. Mano miyowa siling 500 jaduong'. Ametupa 500. Jaduong' miyo mano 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 wadong' 20,000 kende. Tumesalia na 20,000 pekee. Wach ni nyalore. Sema inawezekana. Injili yalo koso ok yal. Injili inahubiriwa ama haihubiriwi? Duong' odog ne injili. Utukufu rudia injili. Mama sis jaduong' Elkana nyocha otimo arus mapek. Ni mke wa mzee Elkana alifanya harusi kubwa. Nyocha otimo arus mapek. Alifanya harusi kubwa. Nyasaye nyalo chako nyieno ni gima nolal. Mungu anaweza kuumia ile kitu iliyopotea. Wan gi mon manorado mana gi chwo e dho fereji kama itume pi. Na kuna wale wanawake walikutana na wanaume kwa fridge mahali maji inachotwa. Pod ipenjo kuma idhi nyaka sani be pok inyiso jodala ni ne iyudo ja Ugenya odak. Unaulizwa mahali ulienda lakini hujaambia watu wa Ugenya mahali ulienda. Siling 500 kelna ka. 500 niletee mahali hapa. Wasiro injili. Tuhimize nayo injili. Wadong' 19,000 kende. Tumesalia na 19,000. Amakna siling 200 ka in go gi siling 100. Nisikie 100, 200 ukiwa nacho. Gi siling 50. Na shilingi 50. Joma onge go abiro duogo lamo negi wuok tich gokinyi. Wale hawana nitakuja kuombea Jumatano, Jumatatu asubuhi. Nikech ondike muma ni gima ng'ato chiwo ema yawne dhoot. Imenakiliwa chochote mtu ametoa ninamfungulia mlango. Ating' lweti malo mondo mondo iting' gima in go ikel e lweta ka. Inua mikono juu ile kitu yako kunayo lete mbele hapa. Awacho ni ting' lweti malo. Nimesema inua mikono juu. Pawo ni oting'o ap ji te. Uweje imebeba baraka kila mmoja wetu. E nying Yesu Ruoth. Kwa jina la Yesu Mfalme. Oganda koganda lamo Nyasachgi kendo tiyone. Kila umati wanaabudu Mungu wao na wanatumikia. Achiko ng'ama lwete obiro kendo mar injili. Nimelenga ule mtu mikono yake imekuja kwa mako ya midhabihu. Erokamano kuom yawne gi dhoot gibiro timo neno. Asante kwa kufungulia njia watatutoa ushuhuda. Nyasaye ogwedh Annington. Mungu abariki Annington. Kiting'o siling 200, siling 100, siling 50 kelna ka udwa gwedhi. Leta 200, 150, 100, Mungu akubariki. Ija jua kali. Wewe ni mtu wa jua kali. In makanika. Wewe ni makanika. Fundi bao. Seremala. Bwana Nyasaye mondo ogwedhi. Mungu akubariki. Nataka kela 1,000. Dari ameleta 1,000. Apako mano seremala. Wewe ni seremala. Indik joma ibed boss. Wewe tu tajiri wa ajiri watu wengine. Jaduong' agwedhi wuod minwa. Mzee nimekubariki. Imanyo ne nyithindo hawi. Umetafuta waheri kwa watoto wako. Oi nataka gwedhi. Dari nimekubariki. Oi, kaka, euro 17, euro, euro, euro pesa, euro 170. Euro 300. Ametuma 300. Nyasaye ogwedhi nyakwar ma. Mungu akubariki. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Nyasaye mondo ogwedhi Nairobi ka. Mungu akubariki hapa Nairobi. Ndiko wacho ni Nyasaye mor gi jachiwo mamor. Maandiko nasema Mungu anafurahia na Mak mtoleaji giri lweti anafurahi. bigo ira ka. Shika kitu ya mikononi mwako kuja nayo Agwedhi, hapa. agwedhi. Nimekubariki, nimekubariki. Nying Yesu agwedhi. Nimekubariki. Agwedhi. Nimekubariki. Teko mar wach mayalo mondo ogwedhi. Nguvu ya neno na ubiri kubariki. Isoro miya. Nyasaye ogwedh pesa. Mungu Nyasaye ogwedh akubariki pesa. simu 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 ni kik pesa rume. Ili simu pesa siishe. Agwedhi nyamera. Nimekubariki dadangu. E nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kik Kristo. ng'ato dong' mok ikelo gimoro ka. Utasisalie pale pasipoleta kitu. Agwedhi, agwedhi. Nimekubariki. Nataka agwedhi. Dari nimekubariki. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Ng'ama golo mwandu ne ajuke mana ajuke mag gweng' ok rochi. Ule mtu anatoa mali warogi wa kwao iweze pabasa. Ni jochiende moko keto ji ni idhi dala ka in gi pesa kiduogo to gima nyitemo nowuore. Watu wa shetani wameweka watu ukiwa na pesa na ukirudi kitu uko nayo imeharibika. Agwedhi baba, agwedhi. Nimekubariki. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Yesu. Agwedhi nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Agwedhi Yesu. nying Yesu. Nimekubariki kwa jina la Jomoko Yesu. oluoro dhi dala nikech kodhi dala. Wengine wanaogopa kwenda mashambani kwa sababu akienda Kisran moago nyakwande manyocha oloko lal e lwete te. visirani ametoka nayo, hata biashara alikuwa anafanya napotea. Kel lweti mondo mul ka igo kambi. Leta mikono yako iguze hapo, iguze kambi. Rategi kelo siling 500. Umeleta 500. Ah, masurubu no mar masurubu no Nyasaye ogwedhi ratego. Hiyo kipara, Mungu abariki. Apako Yesu Ruoth. Mesifu Yesu mfalme. Agwedhi ratego. Nimekubariki hodari. Hey, jomadhare. Watu wa Madare, Kik idog dala kithagori. usirudi nyumbani ukiteseka. Divine power. Nguvu ambapo ya kiungu, Divine blessing. baraka ya kiungu, Divine blessing. ni baraka ya kiungu. Nyasaye ogol nyaka thamos motore e odi kanyo. Mungu atoe thamos imevunjika kwa nyumba yako, Jochiende mag fwadhruok mag mag wang'o nyaka bersen. mapepo ya kuteseka, hata pesa inachomeka. Rategi igolo igolo 200 Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Eh? Ha? Eh? Ha? Hey, Jabez. Jabez. Nyasaye ogwedhi rategi Nyasaye mondo yaw kambi. Mungu afungue kambi kuwe kubwa. Gima Nyasaye oketo ni biko ka. Ile kitu imeleta mali hapa. Mae mae kaka igolo kisran mar lweny mar ot ma un go saa aboro otieno, saa aboro otieno kokuchiew uyaw file. Kisirani ya vita saa 8 ndio umeamuka umefungua faili. Nyasaye ogwedhi uyaw Mungu file. abariki. Apako Yesu Ruoth. Nasifu Yesu mfalme. Dhako wiye tek nigi kisran nindo korwako legging legging moa e pat tiende nyaka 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 but thunde malo. Mwanamke kichwa ngumu analala na ile vazi Sawa. amevaa kutoka kwa miguu mpaka kwa kichwa. Kisran mar dhier mar lweny ni od. Visirani za fokara iko kwa nyuma. Gima Nyasaye oketo kel ka piyo piyo. Chochote Mungu ameweka mikononi, leta haraka. Piyo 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 agwedhi. Haraka haraka na bariki natoka. Apako. Nasifu. Duong' odogne. Utukufu mrejee. E lweti ka. Iweka mikono juu. Idong' jomodong' obi abiya. Wale wamebaki wakuje. Mae kaka iwuok e wig mikwayo. Hii ndio unatoka kwa wigi ambapo unaomba. Wig ma jirani osewuotho go wigi 3. Jirani ametembea na wigi miezi 3. Eh? Ama wiki 3. Ikawo wig mar dhako od dhako ma jakisran mago nyaka chuore gotieno. Umechukua wigi ambapo mama kisirani anapiga mume wake hata usiku. Ibiro go ibiro po kichaka chaka go chuore miwacho ni abe kawuono kama goya goyo ok ibi goya taling. Utashtuka unapiga mume wako unasema mali nimepiga nimepiga au utanipiga na nimenyamaza. Ting' lweti malo ne Yesu ja Nazareth. Inua mikono kwa Yesu wa Nazareti. Pawo ni wabiro tiyo nigi Yesu gi mwandu ma gik madongo timre. Uwanja ule utatumikia kwa Yesu na mali mambo makubwa itendeke. Agwedhi e nying Yesu polo mondo otel nyimi. Nimekubariki kwa jina la Yesu, mbingu tangulia mbele yako. Mwandu gi mondo Nyasaye ogwedhi kokwadho kuom ng'wonone. Malizi, Mungu abariki na neema yake. Brenda ere? Brenda ako mchungaji? Brenda. Ako wapi? Brenda ma nyakwaro Kado. Brenda mjukuu wa Kado. Machie Meso. Mke wa mchungaji Meso. Brenda ere? Ako wapi? Brenda. Brenda ako wapi? Nyar polisi. Binti wa polisi. Bi, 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 bi. Kuja, kuja. Pesa ni donjo kama ber. Pesa imeingia mahali pazuri. Ma dhako man gi mauta, idhi gwedhi. Huyu mke ako na mafuta, utabarikiwa. Chokruok wacho na me. Mkutano sema amina. Ioro gimoro. Nyasaye ogwedhi mama. Mos, Mungu akubariki mama. Mos Brenda, mos Brenda, Salimia mondo dada Brenda ogwedhi. Brenda, salimia mama wetu Brenda. Kise mos Brenda kanyo to kisran ma in go gi chuori orumo, Nyasaye achiel. Ukishamsalimia kisran uko na mume wako imeisha. Amen. Amina. Ka mwandu go, ka Chukua mwandu. mahali, chukua mahali. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu mfalme. Idwa pak Nyasaye mondo wayal musalaba. Tunataka tusifu Mungu, tuhubiri msalaba. Chokruok wach. Tano sema amina. Nyakwar Koga beduru tayari, Karoli beduru tayari. Mjukuu wa Koga mkuwe tayari, Karoli mkuwe tayari. Adwa ni mondo kuongo kony nasi. Nataka msaidie kwanza. Irwak sisi ni kise irwak sisi. Ivone ere, Ivone ere. Ivone yu wapi? Ivone yu wapi? Ivone ere. Ivone ako wapi? Ivone ere. Ivone yu wapi? Koro gimitimna. Ketna sisi oweri gimoro kae to iluwe gi Ivone. Kiseluwe gi Ivone to olum ja live gi Kefa. Ulumu ni wale wa life na pamoja na ndugu. Kiseluwe gi Yvonne. Tiwer mwana wanje achiel kende. Mwana wanje. Kae to Yesu nyali udine to kefa koko wer worship. To injili wayalo. Injili tunahubiri. Eh. Imeeleweka. Choko kwa chana men. Mkutano sema amina. Eh, un gi ng'ane urwak gi Karoli. Mkaribishe hata Karoli. Jodongo gi nika. Wao wazee wako mahali hapa. Koro nyiga ariyo gi rwaknegi uru motelo. Mpatieni ama binti zangu wawili nafasi ya kwanza. An lawyer margi. Mimi ni wakili wao. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu mfalme. Pame ne Yesu ni kaka Chinese. Piga Yesu kwa kaka Chinese. Jadi moyie mondo adhi amodh pi mondo aduog walam Nyasaye. Wangapi wamekubali nikunywe maji tuombe Mungu? Wach ni Nyasaye mondo ogwedh jodongo ma bisobewa mane pap ka. Sema Mungu abariki askofu zao wako mahali hapa. Wach ni Nyasaye gwedh Bishop Ngalo. Sema Mungu bariki askofu Ngalo. Wach matek Nyasaye gwedh Bishop Ngalo. Sema na sauti Mungu bariki askofu Ngalo. Nyasaye gwedh Apostle Joel Odalo. Mungu bariki mitume Joel Odalo. Nyasaye gwedh Bishop Joseph Odindo. Mungu bariki askofu Joel Odindo. Wach matek Nyasaye gwedh Bishop Elkana. Sema na nguvu Mungu bariki askofu Elkana. Dakipam ne Yesu wa. Mbona sipige Yesu makofi? Mogik wach ni Nyasaye gwedh jatichni Ameso. Ya mwisho sema Mungu bariki mtumishi Ameso. Pam ne Yesu radha radha. Piga Yesu makofi. Hallelujah. Opak Yesu. Bwana Yesu Saa asifiwe. koro romo. Saa imefika. Amen. Amina. Donge akel kaka owacheno. Ah, si ni hivyo. Akel gidonge. Niwalete Gigwedhwa. watubariki Dakika 15 kama. dakika 15. Konya rwako Asisi. Ah, nisaidie tu kukaribisha Wapamni Asisi. nyara bandu ni nyingi Yesu Ah, Kristo. wacha tumpigie huyu msichana wa bandu Arwaki makofi. nyathiwa, arwaki. Haleluya, tumekukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Asifiwe tena. Amen. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Opak Yesu. Bwana Yesu Opak asifiwe. Yesu kendo. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Asisi Eunice. Ginyingere oluongere ni Asisi Eunice. Nimeokoka. Oware. Kristo ni Bwana. Yesu e Ruoth. Mimi ni mwana wa hapa Madhari. Onyuole Madhare kae. Nilikuwa hapa, nilikuwa naishi hapa. Nodak Weka kae, M-Pesa, nodak kae. M-Pesa.